Contractors e kaunti ma Siaya obwogo mar thiro chenro mar sirkand kauntino poni gokgi mag chudo ok bi chwalnegi e kind thuolo mar jumbe 2 mabiro. Jakom maduol mar Contractors e kaunti ma Siaya Francis Omolo ne oseyo sirkand kauntino kuom rem chopo e singo margi kendo koro dwaro mondo mi jatend migawo ma kojolo mar omenda e kauntino George Nyeng'iro mondo ogwe tao wirani ema osebedo ka digni gomendago. Jagoro maduol mar Contractors ma Siaya Elijah Odinga bende ochiwo siem ni kaponi sirkand kaunti ma Siaya ok bi chulo gopegi chakre dwe mar 6 higani to gibiro thiro chenro duto te mag kauntino. To ka contractors no kochul no wondwa ne bro chulo wa dwe mar 8. Dwe mar 8 no kalo, dwe mar 9 kalo, dwe mar 10 kalo. Sani wani dwe mar 12 pending bills ma dwe mar 6 mane no chopo nyaka IB poko chulo nyaka samwa wuoyni. Gisechulo only 20%, almost 80% ma poko chulo. Onge gima bro tire Siaya. Jopiny duto bro ng'eyo no wan kod problem. Wan gi nyithindo ma dhi skul, nyithindo ok dhi skul Januari. Jogope kwachul wadari e mier mondo kata kum wadake wakia gin ginyalo dhi Nairobi, governor nyalo dhi Nairobi to dak kuro koro ok wanene kaka ok wanene gan nikech chakre July jogi no wondwa ni chulo wa by 20th, then giloro financial year moko chulwa, gi promise wani by September wane jok mikwongo chul, up to date sani wani December. Jogi nyaka ne yaw financial year gisechudo diriyo. Wawanda ni kara gin jomage michulo ka wan ok nyal chulwa to nwatiyo kaka ne jomoko tiyo. Otherwise kok unyal konyowa to kara you are irrelevant. Nikech tiju karo ukia. Nikech wan jopiny mon wayiero we are suffering to un kwandiko nu barua mondo konywa onge gimutimo. Wadwa ng'eyo ng'ama golo ga tijewa e budget. Sirikal ma Siaya onge pending bills me Korengo, onge pending bills me Krasanga. Pending bills te gin mek Siaya County ochulgi ng'ato nyiswa ni kidhi kanyo to nyiswa ni magi historical pending bill.